mana we kanyo. Aduoge wachi ni miwacho nani jaduong' Oburu wacho no nya bedo deputy president. Yes. I would wish him the best. But kako ganda nyaka wabed strategic. Engima na adwa wacho ni gimoro. I've come across few men of honor machalo Oburu. Oburu is a man of honor. A man of integrity. Kende ngama kata ko wacho ni wacho dhi timo. Oburu ok jamiriambo. To realities mag ngima be nyaka wabede. Engima na kako Onyango Oloo alamo Nyasaye monda dag mangima aminga achop kata higa 90. To realities ni tieno Oburu koro duong. Kata kimi deputy. Ko tieko deputy to team machalo nadi. Do duog makendo run for president mo gendini moko yiere. So that would be a wasted chance. Ngeno gendini mamoko nigi yawuoyi mose serve positions mag governors gi senators in their early 50s or late 40s. So what Oburu, mano will be so selfish of him. Ka wan gi wuodwa moro matin kata nyarwa matin. To chiwa ni kauru ng'ane obed jalupni. Mondo waike koduogo kata ka Ruto tieko 2032 no to bere. But iwacho na maber. Ni Mbadi osewacho ni dwa chung. Owacho no dwa chung higa mane? 2032. Kenya rite. Wase winjore kodi ka. Ni ng'ama oket namba 2 cha nigi head start. Adier koso kadier. Ng'ama Ruto keto namba 2 dhi bedo gi head start. En gi step achiel mohingo jomoko. Ja opposition moro manyose luoro modhi Garissa, modhi Kwale, modhi Mbale, modhi kila mahali cha. En bende en gi head start. O Kenya pod rito Mbadi 2032. Mbadi ng'ama hera ahinya kendo en wuod nduo makoro mako migawo maduong'. To wawe uru wuondore kako ganda. Seche mo wacho weche wa mag oganda to wagolo weche wa mag tugo oko. The community ok nyal rito ni jogi otiek nyaka 2032 kore ka wachaki ka namba 2 cho hingowa joma nyodhi opposition ka beni mbele wate. Okay. Akiana make sense. Onyango Oloo,